machiegni pautu ke jadong manyar Kenya Charit Mukami uduogo kendo e dong bang' ka wiyeyo kuom higni 10. Mukami biro dhaw e tuke mokwongo tarik 22 dweni e piny Afrika ma milambo gi jadong Mapule Ngubane. Mukami osebedo kagoyo orako mare e kar tugo mapal gymnasium e bwo kocha Julius Odhiambo kod promota Mano Chunguli mawuok Crimson Communications. Owacho ni thuolo moyudo mar dok e ring kendo en mana gweth e ngimane ni mar osebedo oko aming'a. Yes. And this is another step forward as KPBC will keep on making sure that our young upcoming boxers and of course experienced boxers and the girl child is paramount. Nashukuru Mungu kwa kutuletea promota mpya na sana sana pia kwa KPBC kwa wanafanya kazi mzuri sana kwa boxing. Boxing imeinuka saizi.